maki. Kaodhi nyime ni ne jogo madho gi mit kendo hero bulo ringo e kaunti ma Kajiado koro nengo mag diek, rombe gi dhok omedore sidang' e kindeni mag sikuku kipimo gi higa mokalo. Wuoth mane Reporters magwa timo e chiro ma Ilbisil oyudore ni nengo mag jamni oidho malo ahinya ka diel ma iuso e kind shillings 7,000 gi 10,000 oidho nyaka shillings 20,000. Jo ohala tudo medruok mag nengo jamni gi ngaji mane okwako Kenya ka jamni mathoth ne otho ka matin mane odong' ema koro iuso e nengo mamalo. Jonyiepo mane oringo odhi e chiro nochuno mondo ogol ringo e chiemo ma gichamo ma gichano loso chieng' Christmas. 10,000 na 11, sasa ni 20,000. Mbeleni tulikuwa tunauza mbuzi bei ya chini juu, tulikuwa tunauza zingine 2,000, 2,500, 3,000, lakini kwa saizi ile ambayo tulikuwa tunauza 3,000 inauzwa kwa saizi 10,000 kwa sababu zimekuwa kidogo, na ndio unasikia wanunuzi wanalalamika juu ziko juu. Anaenda boma kama kijana ametairi na anakunywa chai peke yake, na sasa hii hakuna mbuzi anasinja. Tutakaa labda tukunywe soda ama mkate juu sasa hata nyama kununua kwa butchery kilo ni kama 1,000. Sasa ukiangalia kilo moja 1,000 na uko na familia haiwezi shibisha familia. Itabidi sasa either ununue unga ya ngano wakule chapati ndio sasa wakue kama wamekula Christmas.